Duol mochung' ne arita e riwruok mar piny ngima obago romo mar ariyo matwak ewi rochruok mar arita e piny mar Congo. Romo ni moluong jotelo ma Congo biro bang' ka kweth moro mar jomahundu maluongo ni M23 mako mafwanda boma ma Goma. Teresa Kaikwamba ma en jatend migawo mar pinje ma oko e piny Congo yango ni ok nomor gi dwaro mane duol mochung' ne arita e riwruok mar piny mangima nigo mar golo jolweny e piny mar Congo. Jatelo no bende dwaro ni mondo piny Rwanda koro yange lela kaka achiel kuom pinje mamonjogi bang' jolwenygi nenre ka gima siro kweth mar M23. The mission has begun temporarily relocating its personnel and their dependents from Goma over the weekend by air and road. The process is ongoing, with relocations continuing as I speak. Obviously, the safety and security of our personnel is and must be paramount. We had a very brief discussion, so attacking United Nations peacekeepers is totally unacceptable. That was clearly voiced, and a lot of concern what is really happening. So, of course, the question for us is what kind of role can we also play there? But all these events are very quickly developing on the ground, and we are trying to send signals to Rwanda, Congo, what we want to see and how we don't want to see any escalation of the situation. But as you know, it's very complicated.